political party, gibed jo ODM, gibed jo PDP, jo giricho te. Nyaka chieng' Yesu duogi kana wanayud resruok. Nyinga en Alice Anyango, ka wuok Thimlich, Oinga, Migori County. Victor Yare sasa makaluo rach sana, onge county maber, but Migori rach sana. Wange dongro kabisa nyaka ne governor donje telo, waol, ji onge pi, yore richo, stima onge kuonde te, stima en mandate ma national government to siepa, mang'eny to in which court sana. From Migori nyaka Muru be yore richo, sana onge jotelo mabeyo Migori except Honorable Nyamita. Okay, mana kaka en be onene, Migori dwaro lamo kende. Nyinga en Emmanuel Daro from Muhoroni Samba. Nyakwara Mugajwang' abro weya gi kanyo, otimo moko abro somo bang'e kanyo, wiki kwil ni wan achiel kachiel e Facebook Live, X Live, kachiel kod bende e YouTube Live. Bang' kinde mano kende rwako wenda, wagombaka, wang'iyo ni to Kenya chiedho nade, kete manaka. Onredu ng'wono Nyasaye mweri kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka sketun mari D*811*343#. Onredu ng'wono Nyasaye mweri kod Rosemary Ogonya featuring Solomon Mkubwa kaka sketun mari D*811*343#. A little sharing goes a long way with Safaricom. Dad, thanks for helping me find those shoes on IG this morning. Your internet shopping skills are on point. Of course. Maybe you'll say. And thanks for sending me that TikTok dance. Ati mnasemaga it slapped me? Aki, Dad, no one says that. Mom, thanks for the call before the quiz. Who knew you'd be so good at remembering those dates? Well, I do try. And thanks for sharing those hilarious memes on the family WhatsApp group. I needed the laugh. My day was going sideways. And when they come home, the connection gets even better. Guys, the show is starting. Are you guys ready? Just a minute, let me finish this online course. Almost done with my game, Dad. Just after I beat you. It feels good to share with Safaricom Family Share from Safaricom Home. You can now enjoy a home fiber connection with a voice, data, and SMS plan that can be shared with up to 5 members of your family. Experience the convenience of paying for your home internet and mobile plan on one bill. And what's more, you get up to 20% off on your mobile connection with more value for you and your family. Dial *400# or go to My Safaricom app to add Family Share to your Safaricom Home Fiber. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano Nyakwara Mugajwang' kadwa ketho sa ahinya, okadwa hadhe ahinya ni mara no ka wenda oseyoro kama chiegni. Nitie weche mang'eny ahinya mabende wabro goye mbaka kendo wabro ng'iyo gi anena. Yie mondo akaw thuolo mar rwako wuod Kabondo. Ya wuod Kabondo iluongo ni Piny Madhako. Kabondo Piny Madhako. Iro kamano nya iluongo ni Godwin George oyawore. Oyawore biyo je. Microphone ino kene marach. Jiwe duondi. Oyawore biyo je. Okay, iro kamano ahinya kachiel kod Omulo Junior. Kamano biyo je. Ing'ena wuoro ni nchidhi korwa kocha to kata nyisa kata gona simu. Anyisa kata madhe na omi gweno. Iduogo Nairobi ka. Narawarawa. Ing'ene ng'ang'ata koro kidhi dala to kinyisa shuali. Narawarawa. Shuali. Narawarawa kaka donjo iluongo nang'o Koyugi. Ringa. Mani gini chichwa ringa. Ah. Okay. Aha. Tuno ber. Ober. Okay. We are fixing the microphone, you know, kecha winjo kaduni ni piny matin, daka chiel kende.
Mana kamano nyakwaro Mogajwang'. Weche thoth ka kendo en okinyi maber ahinya ma koro dogo e mbaka kaendi. Ne ok iwinjri maber ahinya, koro ageno ni koro iwinjri maber ahinya. Koro tema nena. Koro anyalo mana moso nyikwara Mogajwang' ni oyawore uru. VOJ ndalo mang'eny osebudho onde but antie koro. Erokamano. Ne wapimo ratil ni ratil oyiengore kon mane. Ndalo cha. Ratil na pimo gi umulo ndalo mang'eny koro sana pano mulo yie koda ni ratinda nene kare. Ano karatil no nyuolo wat manyien midongo ni broad based koso bread based kaka jomoko luonge. Pod wanyalo mana luongo ni en broad based nikech ka wawacho ni en bread to chal ma koro pod wanyalo wuoyo mana chewi moluoro oganda. But en broad based. Mana sirikal matiyo sane. Ingene George Bati kaka pioneer amano kelo ratil. Ingene ratil kanyo ben wakore. Sasa nomiyo wa ono to nanyisi maber ni ka ji dhi bedo kamoro achiel. To ingene na Godwin ne pingo. Ni no konya riwore gi jo UDA. Lakini kora amor ni sane wa mosore wane broad base. To ingene sane blame game was here. Richo te ingene ka ngato biro konyi pur. Chamo chiek kopo no chiek maber to upako ute ka cham no thirno to ute nikech nukomo jite koro onge ngabo ywak na wadi ni ma sirikal ngane en sani en mar broad base. Erokamano. Omulo pinchalo nade ober koso rach. Ing'eyo luore kaka inene nikech an adwa nyisi gik moko adek. Mokwongo ka ng'iyo wach mar economy sani king'iyo GDP mar economy mar Kenya GDP sani wane 116.32 billion mano ilongo ni mwandu te to king'iyo spending ratio maro en 375.58 billion mano nyiso ni wane atamala beach mar GDP to king'iyo inflation rate wane 2.7%. Mano nyiso ni economy sani kamo chope ene gimiluongo ni equilibrium. Yani koro ochopo kama en stable ene diere. Koro gimodong masani koro wadhi go mbele. Ene koro pesa obede ofuk jopiny. Keche ingeni koro gima ji dwaro ni pesa obede fuko. Lakini king'iyo kata mana dollar sani en 129. Mano nyiso ni nwase maintain. Mano nyiso ni economy dhi maber. Lakini koro gimodong sani ni koro ji dwaro mondo ket gimoro fuko gi. Mano koro step mwadhiye. To kang'e weche mag democracy beber nikech ji tinde wuoyo nyalo wuoyo anything magi nyalo wacho. Lakini wach kidnapping gi mar nego jicha to macha to rach. Mano anyalo wacho ni kanyo to pok wadhiye maber kendo jatend piny nyaka koro tim efforts nyaka otem mo make sure ni police okonego beni sani mako ji piny masani okonego beni ji lal okonego beni ji nego. Ka wang'iyo wach mar corruption pod ni malo kendo mano gimo pod wanyiso nikech president owacho ni maneno ni matatu, mambo ni matatu. Koro mambo matatu ni pod wanyiso president nikech wadwa nene. Koro akiane nyaka ne Godwin ginedonji hapa ni gitemo kwem yamo nikech mambo matatu ni onego be ni gimbe ginyiso president mondo o make sure ni jomo corrupt joma kwelo obede county government obede national government onego be ni mako gi sanogo ni pesa ni winjo kambade wacho ni pesa malal ng'eny. Koro kata ka gikwelo ahinya lakini gikwel mana matin nikech wach corruption to sani pod wadwaro pesa monyalo konyo go county. King'iyo weche mancha wa promise jopiny wadhi mo maber kendo anyalo nyisi ni sani wach shift maji wacho ni ne government nchoketo wach mar universal health care lakini technicality ne ntie. To gimada nyiso jopiny gimomiyo technicalities ne ntie nikech ntie joma private hospital ntie joma nigi hospital ma gimbe ne gin cartel ne giyudo pesa mar national insurance fund NHIF cha ne giyudo pesa. Koro ncha gitamore ni oginya thiedho jopiny nyaka government chulgi. To mane min ncha government osemiyo gi mokwongo 3.1 billion no chako medgi 900 million. Koro ng'eni gidwa ni okwongo migi gowi mancha ni government ni go mondo girwak jopiny. Lakini jomo se yudo mose ndikore wach chef ni yudo thieth maber 300 sani jo dialysis ntie jomo se yude kendo koro mbele kucho wach chef ni dhi bedo maber to kendo nyamrerwa ka be dhi maber
maber nikech gimbe chulo gimbe gipimo sukari kon gi kon. Wadwa ni joma ne pincha ithiedho, joma onge pesa ithiedho gi maber kaluwore gi kaka mpango mar sirikal tie. Wachute anyisi ni wadhi maber, wadhi loso, wadhi bobro launch ma Homa Bay, ma Nyanza gi ma Nairobi. Wasegero ute mang'eny kendo waserindiko ji maromo 130. King'iyo wach mag chiro, the government sani chiro man under construction gin chiro 180. Mano chiro mane Kenya tema government loso kuonde te counties, wan gi economic zone, wan government tiyo kendo nitie gik matimore, lakini wambe okwatabore ni jokopere kata jo kanisa be nyiso nyisa kama wadhi marach, nyiso nyisa, lakini sani wadwa ni wa focus nikech king'iyo kata mana futo dog piny nyaka ne mbadi donji mafuto dog piny. Sani mba aneno ka sama Opiyo Wandayi kano donjo mafuto dog piny. Mbadi be sani koro dwa kelo taxes moko kanyo. Koro taxes no odang'ien to en taxes mar brobes odang'ien to mbadi okelo idea maber koso ji pod bro pingo. Asante. Koro aneno king'icho mana ka in gi toy chunyi ni gik ma omulo wacho kamoro nitie kuonde moko moringerero. Iparo nade? Broad base ni. Nikech wacho ni sama ji kayo cham ka ji tiyo kanyakla, ji pogo mwandu mag yudi puodho te. Ka puodho odhi marach to they share the blame. View je gimoro mora kawuono. Akane wachi ka chak wacho obwogo mulo kech beta winjo kako wuoyo kawuono. Ama ni maybe kaji jengenana kama na jonyono chuodho. To mulo gina wacho ni gini kare nyaka wawinjo wajo piny. Koro kawuono kaka winjo mulo wache. Omula winjo ka wuoyo maber kabisa. Ma ok kaka diere mane pod watemo kete reru cha. But otherwise gimatimore gi sirikal momulo gi ni ok nyis jopiny samoro maber. En ni sirikandwa ma Kenya ni ma broad based ni en no dwaro misa wa moro ma jo Catholic cha. Kijigi ni wan jo kapok wachako misa ti ulo richo ni aulo richo na nyim Nyasaye nyaka laga. To kija luong mogik ti puodhori kapok idonje kanisa. Gimo mulo gi ni ok nyis jopiny ni Kenya ne ni e ICU. To e ICU kanya ema wadhi rese. Samire say ICU ka koro number 1 we should admit ne wan gi tabu. Sirikal ne ni e ICU. Igole ICU kuduogo samoro bendo nyalo tamo wagole ICU kanya. En mani sadi kuro wadiro chunye. Wangi ane ka bende onyalo yawo wange. To pok waneno ko yawo wange maber. Mae gima timore gi sirikal ni. Koro miyo kata ka omulo pod nyalo wacho ni ginyalo mieno wagi chuodho. Ka weche kodhi kodgi makare. Okane ko wacho wach madiera ahinya nikech kata gin ging'eyo ne wan wawegi to sirikal ni ne wadhi mana dio dho chunya ni oyane wang'e e kwang'e ni wachuone pi koso wamiye remo. But meanwhile pod wan kode ka wachuo kuome masinde matekre gi ng'eny mondo wang'e kaka oyawo wang'e koka wachak kode wuoth. Gimomiyo wacho kamano en ni gik mane ni chien ka onge gima ne timore. To ng'eny gi kendo pok otimore sirikal kata mulo kama bede bathani kipenjo gin giwegi chandogi ni sirikal osebedo gi loan mar 7.2 trillion. To kiwuok ka kata nyaka ichop dala giminyalo siemo ne japiny malich ahinya ne onge. Kata iwuok ka nyaka ichop Mombasa gima ne nyalo siemo ne jopiny malich ahinya ne onge. Ma achiel kuom tabu magibedogo gi jo Kenya moso sana gi jensi. Eke jensi koro kan check social media tiyo kelo piny machiegni dakika 5 nyalo bedo ne sedhi Turkana miduogo gi simu. Ka tabu nitie. Tabu mar ariyo momulo wuoye mamba winjo ka chwake ni mibadhi ogo tach ahinya. Ma achiel kuom gima koro nyalo duoko wachien moingo gik moko te. To an makoro litna ahinya to en kar ka somo ka. Nikech koro chal ma somo ni en koro wach moro mane wacho ni somo e equalizer manyalo miyo ji bed marom. Somo manyalo mi ichiem gi ruodhi ni. En koro chal ma koro jadhier koro dwa we. Nikwopa ka koro ne wajoin kodi the same time. Ana se graduate ma yudo tich. In pode kwamo ni lecturer ogomo kata kwamo ni university otimore ok nyal dhi nyime.
samoro ng'ama ne nigi pesa mowinjo ni nyathine omi semester achiel nosekawo nyathi otero UK kata otero private. Mano joma nigi nyalo. Joma nigi nyalo. Iparo nade ni joma onge nyalo wada tero nyithindo kanyo. Nitie penjo moro kama be pok omulo gi nowacho nwa. Penjo mane? Gima an awuon ne chanda kata e somo ka wan gi junior secondary school ka. Junior secondary school ni be wasepenjo ni staff adi ma nyithindwa nige sikul kama puonjogi. Sirikal opost ji adi ma puonjo nyithindwa ka. Sirikal nolano ni gindiko jopuonje 46,000. Okraj, but anyalo penjo ni kata ini nyalo mana timo research. Mana sama wan kani. Ni to gongo ka gan kacha thuru. Sikul man Luora. Luora. Luora nigi jopuonj junior JSS adi. Mat gijingeni ka choncha to ne ber ke choncha ne yudo ka kane watiku sikul to pod mor idhi biyoji mi pesa matin ugo tongo kato sikul dhi nyime. Ng'eny sikunde gi nochak mana gi jo biyoji. To kane sirikal koro golo chik ni koro kao kin gi gine namba mari matiesi to koro kuyieni mulo chok ni idhi ang'o idhi e class. Be wasepenjo ni to nyithindwa mano join junior secondary school gi education mane mage yudo nikech pogruok moro koro nego bed ka gin gi somo manono koso gin e somo manono ng'eni gik opogore gin gik mokariyo. Nitie somo manono te ni ina kanyo yawa ni kode wadhi adhiya tek ni nyathina ni otore nade otieko to kae to wan gi moro kendo makore wacho ni oyo chulni ni mondo ji otimre nade odhiya koro somo manono matene useless education to gi somo manono free education. Where are we? Wan kanye ge nyithindwa gi vio kidogo kapok atiko wada wachumulo kata wene. Yes. Nitiere kama bende omulo wache gimoro ma kae onego sirikal no nego bed no segoe kwan e level mamalo. King'iyo gik miwacho ni kidnapping and disappearance jomage malal gin nyithindwa matindo ma jensi mano usne lo dala mondo bi osom ka. Sama ne mama uso lo ne en gi geno gi kwe chunye ni nyathina ni biro mako lweta. To kiwinjo no lal Nairobi ka makata kama odhi oking'e. An sana ne poda paro ni magi kuonde moko mano nego beni wang'iyo motegno e sirikandwa ni kapok ji odhi mabor ahinya nikech gin gik grievous. Ing'e ni miyo manigi nyathi ka Nyasaye diome ywak me ywage go opogore gi ywak me ywagago. Omiyo onego wang'e ane to ka kidnapping ni nitie te kidnap ng'a kech wawuonde ni kidnap engineer ma wang'e ni kiny donje field kata konyowa kidnap daktari to magi nyithindwa pone ma pod wamiyo gi guidance be wane right track. Erokamano. Omulo Godwin so mulo weche moko ma otegno kabisa. Dibeni ma ene diri mar wach manitiere koso wachuwi we kuoyo. We are not in touch with the reality. Ingene VOJ seche ma bire radio kata TV ingene ana wacho facts because facts nyalo bedo verified. Iwacho kisungu ni res ispalo kwita. Yani fact speaks for itself. Yes. Okinyalo wacho miriambo. Ki wacho wach CBC Sanusi tiko 9 years. No chako renda Uhuru Kenyatta. Ma CBC inano ka government nogolo 30 to 40 million momi CDF MPs mogero classrooms manentie nikech transitioning jogi ne wuok junior primary kagidhi junior secondary to classes no rem kakidwa ket jogi government nomiyo MPs pesa mane gimbe gimedo me gima classes oger. William Ruto ondiko jopuonj 46 the first in history igakaiga kata king'yo sirikal mokalo ka ne gindiko mana jopuonj 1000 igakaiga lakini ma inano kondiko dichiel 46 kendo sani imedo 20 mago sani nitie jo mikao mantie intern gi mikao madhi timo mabro timo gi magitimo. To ki ng'iyo education sector generally wach mar education model mancha uket nikech mai gima ne wan gi manifesto ingene sama no adhir jo piny mano wuo gi jo piny no winjore gi jo piny mai kaka wadwa keto wadwa ni mondo joma ne piny osom onge kaka inyalo kwayo baba urech
to mi thuol. Ruto ng'e maber gima chando jopiny. To ka education model ni kan chotere public participation to ncha nigi to matin nikech ning'iyo ni wach bundle mancho kete bundle 1 bundle 2 bundle 3 cha no nitie jomoko mano golo information mana ok ni kare mano okelo koko matin. Lakini king'iyo model no ki compare gi help ineno ka ji nimiyo ga 30,000 to 60,000 mar education to ma pesa ni imiyo ji kaluwore gi kiwango ka ng'ato onge pesa timiye imiye free education. Anasego kwan mang'iyo kwan kaka en kati ikaw mana CDF igol GAF moro memiyo mine women rep ni igol ilongo nango form memiyo MPs gi ilongo ni bursary forms ikaw pesa gi tegi pesa magidu podo kwa chopo kang'onyalo kelo free education. Koro mane mieno no ka ntie kiwango ntie bursaries ntie CDF ikonyo nyithindo kaka dwaro. Lakini mane mieno ka president choro winjo jopiny mowacho jopiny no ni wache education model no kelo shida ncho wacho ni o review moketo committee mondo jopiny koro kel pachgi mondo wangi kako dalos education model ni ikeche jopiny manyaka one gima dwaro ni jopiny ma ok osomo mondo yudo thuolo mar somo. To gima kendo Godwin owacho ni nine wane wa ICU wan adundo wagwecho nikech ing'eyo ICU no wuok e ndalo mane wakawo sirikal kane onge gimoro mana agulu no yudo ko yie maringe maka to yieyo kende nigi stress ne onge pesa agulu kanye agulu ne onge gimoro amora agulu ne onge ka jodonje to katen kende minyeo ofis man karencha ne $1,300,000 katen to mane miyo wathicho rigijio oko nikech magik mane odwa kelo koko ka mane miyo wathicha oko nikech inja odwa kelo koko ere kaka nyoloso katen to agulu ni ko oyiyo kana nigi stress onge pesa. Koro sani adundo wagwecho onge adundo ati ni wane ICU gimoro nigi chuono waremo no mano onge gimoro watimo wacho ni kaji otimo yiero kata no kiyiero government ni en mar jite nikech nyalo paro Ruto kanu tingo mo mano wacho maber ni otingo mo mano obro protect the constitution obro preserve obro unite Kenyans. To uniting Kenyans ni sani joluo ten ya government wambe government ni kanan ni en mar jite ineno ka Godwin by Kanan ko yene Godwin gi no chako wuoth badhi Kanan to gimokoso ne ni nyang ne giyude River Jordan to koro nyang ni giriwore gi nege sani koro wane wuoth tingene sama wane wuoth ni ntie jomoko ma gin ok gin gi geno nikech sama inyalo paro Moses kane ya opi to jomoko wacho ni mago gik mok nyal timore to jomoko bo kelo Nyasaye manono gichako wango gik moko kanyo ginyiso ji ni were uru gi Moses ngano madho nyasore wirach koro mage jowan gi to moko yie ni ji nyalo chopo Kanan lakini mana mi wariwore wate wadwa ni koro gimo watime government watimo together mana mi wacho ni ka finance bill nikech ng'ama ncha ni agulu kacha benaro ni en ng'ama no kel girigi koro sani kawan gi mbade ni gi genuine en ng'ama genuine nikech sharia wacho ni who comes to equity must come with clean hand mbade ubiro gi clean hands to odang yendo koro aguchwa ni odwa lose nango wadhi medo ka pod wadhi ka ogowi koso wadhi chulo gope waka bo wadhi kelo taxes maber na jopiny koso wadhi kelo taxes marach na neno kopio wandai naka ne donj kacha neno kama mafuta sani koro jopiny ogonyre neno kama mafuta ne piny kaneno ka jogeche uwe maber ni sirikal at least koro wadani mafuta no bodhedhe mapiny kata mar taya moro mitiyo go dala cha odhedhe piny to mane broad base koro mane Kanan manyisi cha wadhi wate. Erokamano Jakopere wuok tumuso gi sirikal kanisa ne owach no bedo gi migawo maduong' ahinya e loch mar jatend piny William Ruto en ang'o molokore? Ok ng'e ni kar kanyo inyalo penjo no VOJ en path moro ma trade tech mapok odwaro nwang' and actually an advice manyalo chiwo en jatend piny owacho kata namulo wuoro ganda mabe ng'atwa lweny gi jokristo lweny matek mapok odwaro nwang' apa ning'e ng'ato niluongo ni Desmond Tutu yes ma South Africa cha ning'e ang'eya to okija South Africa to no jadolo wan gi dala kocha wan gi Archbishop Sakawi Sokoth yes samori ng'e to kija kopere wan gi Anglican Bishop niluongo ni ng'ane Mwaya Biero yes you will know Mwaya Biero to kin Anglican reason is simple sani be wan gi Kodia kacha jo tich ruoth gi kichako gorigo
tinyalo hinyruok mapok odwaronwa. Moi Wuod Odongo nomiyo gi luor mako winjo ni jatich ruoth to Wuod Odongo ok wuoye. Gavana mawiti Jamawego nyicha nomiyo jotich ruoth luor mako winjo ni jatich ruoth to ok oge kargi. Atemo wacho ni lweny gi jokopere nyalo bedo lweny matek to moso gi jokristo gi. It is something ma ka an kaka serikal to nego bendi luongo jodolo ogaga mbaka to gima na neno dwa timore mane jo marokako wuok ni koro dwa counter men of clothes macha makosa maduong' mopok adwara neno. Jotich Nyasaye ok inyal gorigo anywhere. Moso e siasa ka kech kawuono kadonjo ka kisomo news ni ne gisekwero ni pesa mano chiwo eklesi odwoki. Iparo ni ka gichak giwacho kendo nikech kopere tema nigi namba ji mang'eny e Kenya ka ni koro jodolo ka jodolo askofu twe lwetgi ni VOJ kikel sadaka ne kama siasa. To mae kama wambe wayudega kama wawuoye gi jopiny, mae kama wambe wayudega kama wapuonjore gi jopiny. Koro congregation nikech opok wadhi stage moro mar America gini ka ma iyudo ka koro ji bedo organize all. Wan ng'eny ne kata kwa sedhiga bomas ka to kotie ga maji ok ogore jaka ji gore kuno. Koro pok wagi ke level mar all. Wan pod wan e level mar ecclesia bath ndara. Ecclesia bath ndara. So to me ok na neno gima jokopere wacho marach. The same thing mumulo wacho kagi ema ne jokopere bo wacho. To ka wacho niya kata ka awacho station ka sania corruption ni poko bedo handled well. Nikech okinya nyisowa ni loka nying institution ka parastatol ne en NHIF ang'oma muni tiyo gi pesa matin ti lok nyinge ni safe kata sama koro wawuoye ni. Why must you use 104 billion mondo igol okumba mar thieth NHIF to another one? Donge ne watimo temo maber to wacho niya girwa ni en mwabog tiende wa develope obed gima duong' makoro nyalo cover jopiny kaka en. Tiyudo ni aema wema dhi machielo cha 104 billion. Iparo ni 104 billion nyalo fund infrastructure gima duong' maromo nade. Infrastructure mar ICT infrastructure. Wawe mano. Yes. Wacha dani ne liet ka mapoko dwaro nwa. Amol Wuod Oganda setemo kwe podo liet. To tabu mabiro gi wachni ni bang' dakika matin mapodi kwe wachni Kenya ka we are very sensitive gi wach kabila. Tiyudo ka ng'amose jako ket ka kabila achiel nikech ka CEO koro en kabila achiel kama na dani kao ni chairman kabila achiel, minister kabila achiel. Magi gik mawacho ni insensitivity mabiro with this nikech no negi miwa hope ni gini ne timore to koro kelo ja Mombasa moro kanyo mana ka koro sani omulo nigi hope gi mbade ni mbade dhi loso gini. To ka gini timore te chaki kelo ng'ama wachiche ni jadhodu to wacha dani ni bipodo mako chunji ng'ama amini kata ng'ani ber. Koro mage momiyo pod wacha ni kuonde mibadhe ka kuonde jo tich ruoth men of cloth gi en gima sirikal onego refrain kech men of cloth gik mumulo wacho ka ema men of cloth be no wacho to kende gik magen godo kare. Okay. Nikech ingeni omulo sirikal mar William Ruto ne otene ahinya gi kanisa. Kendo kada mana ndelo manogo campaign nying kanisa no wuok e lela kabisa. En ang'o madibe no lokore? Masani kada mana kanisa mar Faith Evangelistic Ministries mar Reverend Teresia Wairimu nyocha ndalo moko bedo ke kode. Kanisa mano lam ne jatend piny ni kore dhi kao piny. Ing'eyo George Batik VOJ ing'eyo kapoka wacho jokopere kata jokanisa ing'eni kikwa misinform jopiny kikwa wuond jopiny. Ing'eni sami wacho ni 104 billion otiga tieni ati ni chenjo nying mane NHIF to chief mano en miriambo nikech tigi miluongo ni ICT infrastructure tigi ma details mag jopiny sava nyaka kan kama ber kech ng'eni gigo te ing'eni jopiny sani jomosa register ji million apagadek jogi te nigi information to mago gik manyaka te. Namba 2 pesa ni nyaka kete insurance ing'eni sache mithiedhi gi 300 cha ing'eni jo hospitali be nyaka chul gi pesa nyaka gi recover. Koro ing'eni ok en
ni kia ni chenjo nying kende ma 104 billion ni mano otingo gik mang'eny ma iloso go wach ni gi information madhi mbele advertisement to kaduogo wach jo kanisa ing'eyo jo kanisa gin jomo luor kendo ana luoro jo kanisa to jo kanisa tijgi en lando injili kendo nyiso ji yo madhi e polo to ing'eni gin jomo nego beni wacho adier moko nego beni wacho miriambo to ing'eni seche ma jo kanisa wuoyo gin gi right gi mar wuoyo kendo mar kwedo ker ni kama ok idhiye maber kama idhiye maber lakini seche ma giwacho miriambo kaka ne jo giwacho miriambo ni wach mar medo ndalo mar ker to igni 5 nyaka igni 7 cha macha ne giwacho miriambo nikech wacha ne gimiluongo ni private members bill manoket gi chera gay to kano kete public participation ji notamore jo piny notamore ne ok dwar gino kancho tere senate jo kano okire oko committee mar mochungne wache chike notire oko koro mano to miriambo kendo gimarach ni giwacho ni Ruto jamriambo mano be koro giwacho dien nikech nono giwacho ni Ruto oriambo kanye owacha ngo nikech onyalo wacho gik ma Ruto no promise gi gik motimo lakini wach corruption gi wach mag mako ji gi nego ji mago to giwacho adier tingene jo kanisa wuoyo nikech opposition onge ingene ji njo ng'iyo ni baba en mochung no opposition maka gimoro timore to ji dhie mandamano seche makoro baba sano concentrate dhie e usicha to embe koro en gigige jo moweyo monego beniti mo wacho opposition kaka Kalonzo gimbe gi rep gionge thochgi kata ka giwuoyo to kata news okaw koro ingene jo piny nano ni onge ngama represent gi koro church okaw opposition mar opposition mondo gimbe ginyis jo president gimo president oktima ber lakini okonyiso ni ati ni gionge gi president but gimonyalo jiso jo church jo kanisa men of cloth ni gimbe gibed jo adieri ka giwacho ni gidwa pogo lamo gi kane gi siasa koro gitamre mokwongo giyie ni jo siasa dhie kanisa wuoye kanisa kendo gola rambe mano nego gichungi chik no ok ni kawuono ka giwacho ni ok wadwa siasa kanisa kinjo jo siasa nie kanisa mano koro nyagimbe gichung ter kaka jo kanisa namba 2 ka gikwero ker gikwere gichuny gi maler giwacho ni wato kwero to ok ne okwere nitie gimopondo e bathe kanyo ni gigo siasa kik jo kanisa konego benigo siasa to kase wacho magi te gima wan ge Kenya ka marach ma anyalo nyisi VOJ man asetemo kata mana nyiso jo Kenya kwanza onego wabed gi strong parliament nikech parliament king'iyo katiba mar 2010 constitution parliament monego beniti mo oversight to ka parliament pod wakech wane presidential democracy ni jomo yierte gi jo party achiel maun gima kero wacho e mudho timo ka wan gi parliament moyier gi jo piny parliament ma independent to Kenya kanyalo bedo maber kata bedo mana gi president marach mana president mok nen president mok winji lakini ka parliament strong to gimora mora dhi maber nikech Kenya ka onge opposition koro rebre mawan go ka en improper oversight parliament anyalo nyisi adier ni jomo yiero ka ok anyal wuondi bo kanyal wacho wach mar miriambo ni jomo yiero parliament ogowa piny kabisa nikech gin joma akiani gikia gima gitimo nikech king'iyo joma jo piny yiero akiani giyiero jo wash akiani giyiero jo biashara akiani giyiero jo moko mimiyo ticket gi jo party ok jo piny poko yudo thuolo mar yiero kaka kikawo Godwin itere bunge tikawo ng'at ma wiye ler monge gima dhi timo lakini kikawo ng'at moro ma ja biashara en kodhi e bunge kata omiye pesa gimango nyise na mo dhi timo koro parliament ka wan gi shida moko bedo gi parliament maber to gimoro moro wa chiko jo piny bro timore kaka dwaro erokamano Asiema gi loth bunge ma omulo wacho ni wasebedo kwa neno ka jatend piny ndalo moko nosiemo gi ni gire bill na ni ka okupuodho ahinya mar affordable housing to no whip gi in quotes notiyo gi teko mar majority leadership mar bunge ben parliament mar ben ni thuolo mar temo ng'iyo ni sirikal mamalo tiyo nade king'iye ing'eni a political science ibiro yudo kiwacho ni democracy ni is the worst form of government en emorachi mogik gimiluongo ni demokrasia ni yudo ka joma notelo kata Napoleon gi samoro iwacho ni orachi malo dictatorship gimiluongo ni demokrasia ni demokrasia wuondi to otemo wuondi no nyisi adier nikech koro kaka wuono ng'ato nyisi ni chik to keto kanyo tenda uru mane chik lakini ng'eyo to senga ni tenda ni to mar umulo to ko wachni ndikito ndika kanyo koro demokrasia tiyo kamano
In this case ok waend ga app bedo gi jok manyalo represent wa mawach pachwa mabed very independent. Ma emomiyo koro bunge giko neno chopo gi jok mwaluongo ni jokwaya nono to bedo kaka gine karwa mar jokopere ka padri owacho ni ting'uru chunyu malo to in kata pok iting'o to dwoka ni waseting'o malo e ruoth kipingo to inyalo penji ni to be in kodwa misa matakatifu ni koro miyo ng'enyne demokrasi omiyo ok waend up e bunge gi jok manyalo kedo ne jopiny makonywa nikech samoro ng'eny ji ok donje bunge apiaya ka jopiny mokelogi samoro party mokele ni ne en loyal samoro okele nikech mwandu mochiwo ne party ne ni malo samoro bendo kele nikech agenda modhi timo pogore koro tin ji madonje bunge kacha ga agenda mar dhi timo dwach japiny and mane momiyo koro kata ane moyiera ker ka donjo to bunge nyumo mane wuok nyakibed gi jogi nyakibed gi jogi to dongene no ka koso jogi no omiyo Gachagua no dhi mayom maonge ng'ama pingorego koro miyo langi to nyakibedgo nyaneno kanyo ka Kenya Kwanza kata majority leadership dwa golo oko e komiti jood bura moko mag Kenya Kwanza mabende iwacho ni osebedo ni chiedho gi Gachagua ahinya. Ma endi neno ka gima ni koro executive donjore kod tij bunge koso nang'o koso na kedo discipline kata whipping ma ji osebedo ka wacho ni nyaki put your house in order. No, an kanyo to kata ka ji wacho to kanyo kama chwake piny owacho to koro biro bedo mano. Kise matoka mosedwago piny okichaki igine okichaki chung ni orol ni de chaki chulo ri mane iye kanyiche ne nitiere jo Gachagua koro okinyal trust gi siri mar sirikal ni koro dwa wege ka to mama to kama ne udwa ling'urugo e bugo gima biro timore nimbe mondi bed gi yot ni tiji timore ma onge ng'amo sabotage tiji en nyaka kori ket VOJ mawinjo wachni manyalo kwalo ni siri ni jatelo gimidwa tero ni to bunge dhi tamore kata gimidwa tero ni to amba dhi dhire mondo dhi kare so miyo kanyo ma en od ker pango ode mondo embo bed gi yot ni kata ko onge to gige ne timore omiyo kanyo to kata ka ji wacho abiro chwako that step ero kamano yeah. Got neno ka gima pod ker kendo oneno ka gima en gima osedhi nyocha neno ka president nitire Embu reception nen very cold ji ne okorwake kaka ne rwake ndalo mag campaign 2022 gitok ka nosechamo muma ing'eyo George Bati ananyalo nyisi adier ni got to VOJ anyalo nyisi ni got to sadhi man to kanya wuondi nikech ing'eni jogot gin joma nigi ukabila mang'eny to iyudo kata sirikal gin mancho migi lemo mang'eny to gima yiegi Godwin wacho ni kam to kancho duogo ipin to ing'eno kinyal kawe kende idhe to jogot gibe manu wuondo kata ma jakom ne omiye wuoche odwa twenyo go godno to godno botam oyudo ka kier koro sani ka gimbe ni koro no gol ng'at gini nikech ing'eyo George Bati seche midwa tiyo ma ne VOJ seche midwa tiyo ma in gi tije gi maber to yamo kodo sianda ni kata iluongo ne bor matin ing'eno kinya bedo comfortable piny podo kinyo umudo yawa okay manyisi kor ing'eni ya okinya bedo ko maber lakini kisediye migole mi ineno ka daktari oseloso nigo maber to ntie pimples moko be wang'i gi mago kod techo meyo ka malala gi ne nchose techo sani komiti go techo jo makoro ncha nigi nyieni wada techo gi nikech ing'eyo okinya trust gi gima timore lakini gima ong'eyo ni kwan mar siasa go kwan mane miyo sani ka ne okoro wadio wang'wa muayarore gi Godwin gini makoro wane courtship ing'eni sani koro mbele kucho wadhi sign marriage certificate makoro da kete koko ng'e kaka oda riwore wakaw machungwa to wariwore gi wilbaro maber to ji ng'e kaka odwa tiyo nikech sani calculation matimo ni koponi godno wewa to kwan moda goyo ni
to namba no wada tero kanye wada yude nango koro mana miyo koro nyaka obed machiegni gi Godwin gini tingene nitie kata lemo moko ma angene sani changes moko dhi timbele ka gimbe koro giyudo mana anyanyiso Godwin embo bi machiegni oyud molemo wakanye koro ngene diang mancho osepogo motero e got cha koro wada duoke koni koro wang'ia ni to jogi nikech inyalo paro ndalo Moi ne gibedo opposition for 24 years koro sani ka gimbe gi neno ni gidwa weyo William Ruto wambe wanyiso gini wambe wagoni gwe heri gimbe gibedo opposition for another 50 years nikech wambe wasebedo opposition mang'eny kendo wasegore ne pinyni king'iyo jaluo te yudo nyaka ng'ato niga lama ma ok ni alama ni gihero lakini mag tiagas gin mag gorwok mar opposition sani gi koro wambe wadwa ni jogoto gimbe gigore kech mbele kucho kwaselogi to gimbe gigore agoya gimbe gibede galama go for 50 years buro bedo no maber kabisa kendo bo bedo ne Nyasaye maber kabisa mano kore tiende jewetu Godwin umulo temo pimo kanyo ni neno kagi magoni oserengo mane momiyo ne gikelo kanyakla mondo ng'ia na ni be unyalo tiyo 2027 ni ben gima bro nyalore ingena achako gi wach moro ni omulo ni kawuono da winjo ko riek na ahinya malo kaka pile chon kana asiemore gi wechegi to ne gidwa ga nega but the truth en ya ok kata ni got osedhi got dhigo kura mondo gol William Ruto. In fact gimoro amora biro tero ne jo Mount Kenya ni mai mwaketo kata bed machupa ok gidhi go kura ni ng'ato yombi kuch gi sani gima gi pange wi got kanye niya kaki golo the sitting president. Okay. Magimora mara me present negi kata bed mo kombe miketo to kombe nika to ker nika gibiro gocho no kombe not because they love kombe to nikech gitiekore ge bwana ni gin gidwaro yo migolo godo ker mane kura magin gidhi goyo omiyo got to kata ng'ato wuoye sani en gima mbaka ma okonego go onego ji oduogo concentrate chien koni magmani gima nyaka nyiso mulo gini en achiel ni ok kama giduogeni yot ahinya joma golo ng'ani ICU ing'eni wan wagoli ICU ochalo kaka diele machon ka osego opira to kedo chuoi to koro mama na golo ni kede to ywa lembi itugo kanye koro koro kede ni sikolo ni te ywa lembi to te kedo chuoi kanye koro mae gima timore ni jaluo kata ka in ga serikal remo to chwe wagolo ni kede to wapeji ni to omulo to mukwalo ni to kwalo nango neno ka chando kata na molo uro ganda gi jogi omiyo wakono gini wan bende mondo wakonyge wach ni joka ne gin go to joka ka chiemo to linga gionge wach mang'eny to wan kaka nonyuolwa emena kala sana wacho ni wan kanyakla okatamra lakini gima dhi marach mano kit jaluo kaka no kaida no kata kana chanda molo ka samoro ji penjo ndi to ene broad base koso we nikech gimarach wan ok wane mudho wala e ot omiyo achiel kuom gik nyaka timre sirikal ni motegno en kata ka wariwore to ratiro nyaka bede iye gik moko nyaka watim e yo moro nikech wan wang'iyo ga dhi wacho ne japiny adiera ok wapondi to kidwa ketwa makoro omulo ok nyalo kalo ringa kacha to mano jaluo makora kodene mano nyalo chendo George Bati ing'eyo VOJ ing'eyo kata ka gi siemo wang kata ka ging'wanyo ni kede no chwe kan afadhali gitema time yodwa ka jogora go yodwa ka gisiemo wange wasiemre lakini ng'eni kane koro gigoye oko cha oko no mokwadwa koro wanana ye okoro ni gimo kelela moto gima moya lakini ok ni gigoye gioko gigoga iye ka ingene chalo dhako kidichigo koro ji siemore ji dha lakini pod ji wuoya pod ji wacho wach Kristus ji pod wende Nyasaye mane gima wadwaro lakini gorruok moro mar oko chani wan koro wan okocha masiro koro waonge sani wan wariwore kamoro achiel mane menyisi ni girwani en wadwa kete machiegni kech ng'eni sami go chess otimo political science to ng'e maber ni sami go chess ka in gi king to ineno ka queen malkia kelo koko
ti imanyo in gi king to king obedo threaten obuoge to ikelo malkia ikele machiegni mondo protect king yani mondo omiye protection arita madware koro malkia queen cha Godwin gini ncho osekelo gi machiegni koro ngeni king is safe koro gigaga ko gawan koro onge jinda neno ka gima Broadbase ni olalo Kalonzo nikech nyoe ne mane wanyalo paro ni no nyalo loso mutegno e weche mane jo kanisa gi koro wacho kato be ni Godwin's ODM podo wacho ni pod gin opposition ne nyocha gi chiu mana joge gi mamoko mondo chiu technical support ne sirikal mar Kenya Kwanza. VJ ingeni kaji wache gimoro anabiro tamora gi ji wachno opposition nitie mana Kenya ka tabu moro makoro wadhi en wach ma joluo wacho ga ni sembe ipimo gi nyamin when it comes to opposition Kalonzo gi are doing their best gimomiyo ginere en mana niya kuma na molo wuodo gando dhi ongawe opposition wuod ma ok chope yot ok ni Kalonzo ok tim tije they are working and they are doing a very good job to mak mana niya chalo gima ngato no se set record mar school oyudo e plane ingini koro inyalo kalo penje yudo B+ lakini ok pimi gi ngacha level mane Amolo seketo go position en Amolo be sirikal yore onyalo miyo holiday onyalo samon ker koro kae wojo kampo poko gike ok ni tich to giti podo them koro tije baro position kana wijo ko mulo waje ne kyane gi lal ogilal kamane wateka opposition muatere kaka joluo emani malo koro joka kata katemo haore to jifil ya okwapar kan tie gi magitimo but to me gitiyo ek mana niya wanyalo galore wachno to mano be mana kaka waja kore ga chon Kalonzo no kikwanda estimate ahinya gimomiyo waje ni kikwanda estimate ahinya en ni sirikal mabiro wabiro 2027 ni lwet jare ene lwet wigot to ene lwet Amolo wuoro ganda iwinjo mage jama de sirikal mabiro ka Amolo sano tengo lwete mokwero no mulo gini gi wache gi wagine okethore jogot ka be nyalo kawo ngato ma serious tinge ni kama wantiere ni achiel gima pok sirikal otimo mwatemo dhiro mulo gini mondo watim en nyithindo manluongo ni Gen Z gi ere kaka dang wakel gi okapu wachon nikech kwa wegi oko mawa wache ki jogot biro mana bedo gi miyo wa walk over ka gimuoji ni gichungo ng'atgi to ka the moment ma gichungo ng'ato magimbe gineno ni gini to kwa chungo ng'ato to wadhi hinyore mano walk over to gichungo ng'ama chielo ma ok ng'ama thurgi kanyo to nyaka wachwer kuok to mae momiyo chwero kuok biro niya emomiyo waywak sani niya kik wawe nyithindwa gi rieko ma gin go ka gibede dhot awinjo kumulo wacho gimoro to achon ni nyiche wachako gi infrastructure koro waduoge e keto pesa ufugji omulo adwani kiwuok ka kata ka indala kacha ng'ato timni research mar ng'e ni ji thagore gi nariyo kende ka ok irado gi mtoka KDQ gi KDP manyien mutingo kata Nyamira Express betero go jirala cha kata nini iluongo nango ena koch gini adwani cheki ni to be ena koch nyaka nyiche ni udonje telo ni be gisenyiyo geche manyien tiende ni economy is not doing well kiduogo sani to news ma VJ lando ka ng'eny ni ng'ane no gwaro dhako gi pala ni gilaro Singa Beach ng'ato no dere ng'ato no timo ma nyisi ni piny odhiro ji to the wall mae momiyo ka koro cases moko mag tho moko ma ok owinjore biro nikech dhano gima thinto osewang' ng'ato senego ng'ato omiyo gimonego watim kata wan Nairobi ka samoro dak biro tamowa nikech Nairobi ka sani wan gi nyithindo madhi chiegni 2 million modhi sikul riek to kamodhi gokinyi onge koro ka wamedo gi kata magidonjo 5 million to warumo kata town ko kibedake biro muoch emomiyo wacho ni kapoko muoch achiel kuom gimana paro ni sirikal onego mi pek en ni to joma waselosogi wasogi kanyo
Erokamano. Umule dugo yiri bankini mano kende nyakora mga juang sade kwa dongi daka mano beach kende mbaka milimili ka ote thoth kandi. Ana no kanyo ka ote thoth kandi majioro ka aburo somo gea ya mokanya kwa mga juang yor Facebook, Twitter kata X ka chiel kod YouTube achiel ka chiel okinyi masani kete manaka. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Turn bath time into an unforgettable adventure with Sawa long-lasting bath soap. Itakuwa sawa juu uko na sawa. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discounts. Ekindeni maomedo kelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari emijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, dewa her mar winjo pachi ewi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ngur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@royalmedia.co.ke. Wan kae nikech in. Dhi nyime kendo imiwa pachi. Wan ka mar winji. Tich matek ema kelo keyo. Kata kamano, tich matek dwaro teko. Math mamedi teko eyo makare en mana math mar Steam Energy Drink mokelni kod kambino endo mar Kenafric Beverages and Bottling Limited. Sani koro obiro ni kidenja ariyo magin Steam Original kod Steam Power. Olose kod magnesium gi vitamin C maneno kanyo ni yudo ber makende e dendi e kinde duto te. Mondi ng'e mathoth, kete mana e chenro mar wang'o nyango pile ka pile kokalo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nyiew credit sani yot mokalo gi chenro mar Credit Faster *264#. Inyalo nyiew credit gi network moro amora, obed Airtel, Safaricom kata Telcom. Pari kata in kod Fuliza, pod inyalo nyiew credit samoro amora kamoro amora, yani kar bedo. Ka idio *264#, ithulo mokwongo ibiro yudo credit ma balang' mar atamalo 3. Ti kod promo code mar Ramogi seche ma inyiew credit gi chenro mar Credit Faster *264# mondo ithulo mar loyo mich. Ok mano kende, bedo kod bilion 1 miloyo juma ka juma ka inyiew credit gi chenro mar *264#. Ne mathoth, jowatol e namba mar 0703012777 kata lim Facebook page marwa ma en Credit Faster kata gwel mbui marwa mar www.creditfaster.com. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' wuok tich tarik 18 dwe mar 11 higa 2024. En odiochieng' mar 323 e higani, kodo ndalo 43 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2000, ripot moro nowuok ni piny Kenya ne lalo yien mong'ere ni ebony trees ma kwan gi ne romo 50,000 higa ka higa. Mae ne timore nikech jolos sanamu ne tiyo kod yiendego e tijegi. Be ing'eyo
Beng'eyo ni maswa kata toothbrush mokwongo nolose gana 1,498. Mae en kaluwore gi mbui mar dinospike.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyakwa Ramogi wang ote thoth ka kabisa bro somogi kenda bro kwayo welo ni bang' weche manyien mar saa adek achaka bud kodgi matin ka wamedo go mbaka ka ahinya weche matimore Kenya ka mangima. Erokamano nyabende Alice Anyango kani Siaya wacho kanyo ni maka jemo yaore 98.4 FM chopo no bera ni county ma Siaya to penjna welo ni to adier sirikal to temo kaka nyalore to weche mag usuru manyien midwa kelgi kendo bende gin gik manyalore koso magi te bro dwoko chien VJ wan kaka CH Davidos pokomiwa pesa mar kumulo wacho wan nyamrero ma Siaya national government poko meet part of their obligation ma en tabu manitiere nyaka ng'i kaka nyalo konyo ahinya. Affordable housing scheme almost 80% complete Homa Bay County kam wawiro girangi wanyeto miwa contract mar kelo dirise kod dhoudi kendo mano miwa yuto ma ote mar Alex Owete erokamano ahinya. Mosna wela se nyiero maori tuone paga mar kopere kowacho ni ting'uru chunyu malo imasteni waseting'o malo irwuoth kaka pok iting'o mari amako dhoga en wach 7 million mar arambe matel kanisa kopere dwaro dwoko ne sirikal. Donge they should use the money mar konyo kata orphanage more instead of returning the money yawa. En saa adek mar okinyi wayudo weche manyien kod Vincent Otieno. Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Oyaore nyakwa Ramogi wang kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Jatend piny William Ruto dhi telo na jotend migepe gi jogoro mongirore chenro mar keto kogno mar yango rang'iny mar tich e oraka mar gima yande ne omigi gi sirikal kata performance contractor ma biro bedo e tielo mar ariyo ma bende time chenro makamane bwo loch mar jatend piny William Ruto nyaka ne okaw apisi higa mar 2022. Winjruok makamano koro biro miyo joritogo rido motegno okanda kendo gibiro neno ni gitiyo makare kendo neno ni piny Kenya ochopo dwache ahinya to kokalo kuom sirikal mar neno ni piny Kenya obedo e yo makare kendo dwach sirikal ochopo e yo mawinjore. Chenro no biro timore odiochieng' ma kawuono kendo biro telie gi jatend piny William Ruto. Weche moko en ni din mar jokopere diocese ma Nairobi okwedo kendo koro gidagi chiwo mane jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo gi gavana ma kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne ochiwo ne kanisa gino. Jadolo maduong' ma diocese no Philip Anyolo ne owacho ni omenda maromo siling 600,000 mayande Ruto ne ogolo gi machielo maromo 200,000 ma Sakaja ne ogolo koro idhi duoknegi. Omenda ma koro idhi duokego oting'o nyaka omenda machielo maromo 2,000,000 mayande ne oket tenge ne gedo mar od jokwaya kaachiel kod gero od padri mar din jokopere ma Soweto. Kazi yenu ni kumwimbia Mungu. Alafu nimeambiwa na huyu mtu chama ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa, si ndio? Na mimi ni mtu ya kujenga, najenga affordable housing, najenga ingine nyumba ya father pale wanaisanda. Sawa, utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi 500,000. Nyakwa Ramogi ajwang chenro mar bedo ni odiochieng' ma kawuono jatend piny koro ne telo na jotend migepe gi jogoro mongirore e chenro mar keto kogno mar yango rang'iny mar tich kata tich e orak mar gima yande ne omiyo chakore kendo dhi nyime e palo wach ma jatend piny kachiel ateri nyaka palo wach ma jatend piny mondo mi wawinjie ni to chenro no chalo nade ka bang'e obiro dhi nyime gi weche manyien. Oh Lord, you have the words of eternal life. May we serve better each day so as to drown evil with an abundance of good. May we all always be loyal and faithful so that success and prosperity be our portion as Kenyans. We ask all this in profound humility
through our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mano kanyo alama ma oketi motelo ne chako yanga chenro makamano kabende jatend piny William Ruto gi jotend migepe kachiel kod jogoro mongirore nitiere paloch mare mane one chenro makamano kata chuoko gro giri mitima tich odhi nyime e yo makare nyakwara Mogajwang'. Weche moko en ni ka piny Kenya koro riwore gi piny ngima idhialo odiochieng' mar chope odiochieng' ma kawuono kaunti ma Siaya nigi chope ma okwako kama nyalo romo kon atamalo 82 kolore gi jalo beno chung' ne timo tudruok e weche mag ler mag oganda e kaunti no mano Geoffrey Odhiambo ne gilero ne gisetemo medo kwan mag kama chope okwake kaunti ma Siaya gi kwan atamalo moingo 30 e thuolo mar higni 14 mokalo chien. Koke kaunti ma Siaya George Amolo giler mathoth e wachni. Kaluwore gi coordinator mochung'ne weche mag ler to kod ngima mar oganda kata public health e kaunti ma Siaya migosi Geoffrey Kotonya, kaunti ni osemedo kwan atamalo mag jogo manigi choche kowuok kwan atamalo 50 nyaka 82 e kind higni 14 mokalo. CCA lweny mar bedo gi choche e Siaya County ka nochako higa 2010, that is 2010, kech nofwenyo ni nitie gima iluongo ni opendification. Lweny ni ka nochako 2010, Siaya nwan less than 50% in terms of jok mane nigi choche. To nwatiyo matek manwakelo wachni tu atamalo around 82%. Mane wa make sure ni at least jowa nigi choche, jok mane onge go they could share with their neighbors. Koro sani endi wasichopo 82 in terms of latrine. Oluwo ni kokalo e bwo chenro mane gichako higa 2010 mane idendo ni Community Led Total Sanitation kata CLTS, negi kedo magitieko wach ji mapod ne losore e bunge kaunti ni ka koro kwan choche to ema pod ochung'e kwan atamalo 82. Kampeni nwamiye nying mar Community Led Total Sanitation, matiende ni nwakawo community members mondo bed mbele mondo ging'e ni cho en gima very important. Kwase make gima gi sensitize gima gi fwenyo ni cho en gima important to ng'eny gi nogero choche. Koro nwatimo mano ma by kanwa chopo higa 2018 Siaya County no puodhi ni adieri kidhi Siaya County weche open defecation ne onge, ji nok piele bungu, ji nok piele puothe, ji nok piele at least ji ne nitie kuma ne gidhiye. Mamano nwatieko higa 2018. Kotonya mano wuoyo gi Radio Ramogi kuom mano fulo ni lweny ma pod gigoyo gi sani en neno ni gichopo kwan atamalo 100 mar jogo manigi choche mapiyo kaka nyalore ka nyasi mar hingo odiechieng' choche piny mangima obagi kawuono Sigombe Chiefs Camp e sub county ma Ugunja. Koro wan gi Siaya County nikech wan jok mane wasewuok e okang' mar ni from open defecation mwabedo open defecation free by 2018 ma waseyombo nyaka counties moko. Wadwa ni wan by sani 2024 sani onego bed ni Siaya County onge ni ng'ato pod onge cho. Mapod jowa nie field, jowa nie ground mondo gijiw community members mekwa mondo wane kaka timo. By the end of this year onego bed ni sama timo our evaluation onego bed ni wanyalo wacho ni Siaya County wan kanye from that 82 pod wan 82 koso wasedonje 100. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo nyakwara Mogi en ni bar piny owacho mabedo chung' ne pith kod dongruok mag jamni okwedo rumbi ma bende wacho ni chanjo ma koro piny owacho chano chako timo ne dhok, diek to kod rombe kidek kelo midhiero ne jamnigo. Kane giloso Mombasa, tend bar migawo no onyiso jopith mag jamni mondo mi koro ikre tero jamnigo e chenro mar chanjo ma osebed ka itimo e kinde ka kinde mar gayo tuoche makidek makogi. Juja oko giler mathoth e wachni Koke County ma Mombasa. We are the ones who are producing these two vaccines, and for foot and mouth disease vaccine, because this is the one that has raised a lot of issues. I want also to mention that this is the vaccine that has helped us control foot and mouth disease for the last 60 years. Mano Laktar Alex Sabuni manjata tije bad piny owacho mochung'ne loso chanjo mag jamni e pacho ka kwedo rumbe ne chanjo mag chano chiwo ne jamni kidek kelo negi midhiero kolero ne chanjo no ne kare. I want also to mention that in Africa we are the leading vaccine manufacturer for foot and mouth disease. And this vaccine we are not just producing for the country, but we are also producing for the whole of our region and Africa as a whole. And so it shows how effective it is. One, because of its efficacy. Two,
because of its relevance to the local circulating strains. E twak margi gi jofwamb weche Mombasa, Laktar Christopher Wanga, ma en director mochung'ne timo nonro mag jamni, lero ni chanjono emosebedo katiyo e pacho ka e thuolo mohewo higni 60 kendo itiyo kode nyaka e pinje duto manie Afrika, omiyo jogo matemo kwede e pacho ka temo mana keyo propaganda. You cannot trade with anybody in the world if you have outbreaks of trade-sensitive diseases like foot and mouth disease or the one for sheep and goats called PPR. So for the government to initiate vaccination of animals, it is extremely important for the Kenyan public to know that vaccination of animals is historical. It was done before independence, it was done after independence, and I believe even governments beyond here will do it because you cannot control viral diseases caused by viruses without vaccination. Tokor kakore, Laktar mar jamni Abraham Sungura ne ojiwo jopith duto mondo mi oikre ne chenrono magikone geto geng'o tuoche mana kaka osebedo katimore kinde ka kinde. Top of the economic losses it causes, like foot and mouth disease, it devastates the dairy sector in terms of reduced milk production. In addition, to control the disease, there is imposition of movement controls, quarantines, that disrupts markets. Magene giwacho bang' tend kweth makwedo piny owacho motelne kod jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka koni gibiro kwedo chenrono mageto dhok milion 22 kod diek kaachiel gi rombe milion 50 ka gituo ni chenrono geto ng'uko muya moro midendo ni methane ma jamni golo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Obila ka gikonyore gi jotend loch nanga osechako timo nonro e wi tho mar dichuo moro ma osebedo katiyo kaka jakwath e gweng' ma Kamgare ma yudore alwora mar Waware by South Sakwa location e sub-county ma Wendo e kaunti ma Migori. Ringre mar jagono ma hike ni kind higni 25 nyaka 30 nyo kwany ka oriere piny manonda matin kende ka owuok e dala manosebedo kochwale chenro mage mag tich kwatha. Jalup ruoth ma Waware sub-location mano Kennedy Mikwa ne oyango wachne ka olero ringre mar jagono nyo yudi gi jal moro manyore kuwuotho e yo kar sa achiel mar okinyi modiochieng' manyoro. Jojuma gi ler mathoth e wachne koke kaunti ma Migori. Kaluwore ka jalup chief no mar sub-location ma Waware Kennedy Mikwa, ringre jalni obede nyaka sani koro pok oyang nonro maber, ma bende ni e kind higni 25 nyaka 30 ne oyude ka ne obole gi ngapaya ondamo mok boraiko kuom dalano ma osebedo kotiyo kaka jakwa jamni. Mikwa ni jalni mosebedo ka kwayo gwengego e kinde maromo higni 3 mokalo ne one mogik chieng' Jumapil ma juma mokalo kamoriko ne okonyo familia moro mane gero ot manyien ka bende bang'e no ok ne ochako nene. Chief moito location ma South Sakwa Apollo Gweno wacho ni koro gichich ni jalni ne onegi kendo ringre ne bole gi ngapaya. Ogweno wacho ni jalni kane pok owito ngimane ne onene mogik kod kijende moko 3 moriko ni owuotho godo bang' kane gisiwuok e dalano manigero e ot manyien. What happened, and the law will take its course, and we can't leave this one without thorough investigation. Then give process moko mami wachichni ogoe nikech nyoge chal ka nyoge dhi kako moro manyom mana yo kuja kocha about 3 kilometers away, so majo guotho can tell us more. Komachielo chief bende okono ganda ni koro nyaka nene koro jogo mag ndike tich moro amora koro gintie kod nonro magi te ka wacho ni sani koro gintie kod pek mayudo nonro mar jalni. Manyalo nyiso jopiny kaka nyisoga pile en ni ng'ato kata mandiko ng'ato nyaka ong'e background mare, kendo wadwaro ga always ni nyaka miwa identification mar ng'ano gi some particulars to gi authority letter ma chief ma kocha ndikone. To wanyisoga jogi to jomoko agiuga kodwa, koro sani jogi kia kaka ng'ani inyalo tim ni ng'ato kata mandiko gi jatich nyaka ong'e kuma ng'ano aye. Ne Nyakalondo mar Moikuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien nyakoro mokane gin mago motuche kor gwenge kaka ne gimolne meso mar ka weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo koromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuch ka kod kacha.
Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap dak aming'a kendo nengo ne owinjore gi kwan mar pesa michulo. Mondo ide lweny mare moir kod feni oyugi kasketinu mari D star 812 star 784 hash. Mondo ide lweny mare moir kod feni oyugi kasketinu mari D star 812 star 784 hash. Citizen Duka, the home of discount. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Pole pole kama kinyunga. Thoth kaka ne wasekoni wabro dhi nyime kod luwo ne weche matimore e kar jot mar piny owacho State House Nairobi kama bende jatend piny Kenya Dr. William Ruto dhi nyime kod chuo wang'e ne chenro mar keto kogno girimiti mar tich gimolong ni performance contract kata performance contracting ma itimo kod jokanyo mag executive mag sirikande. Chenro dhi nyime ka tinende Attorney General ema oseketo koke kanyo. Ka bende wanateri achiel kachiel bende eseche mowinjore ni to ang'o mane iye. Jatend piny Kenya bedo kod thuolo mar keto koke kaka singruok makende ni joma oyiero mondo konye tich oketo chunygi tich gi siro mopogore opogore. Wanang'ena ni to indicators mag performances key performance indicators mage ma nitiere e winjruok mar sirikal keto gi joge manie lemo maduong' mar the executive. Jomadongo kane pok wadhi e yweyo jopiny oloso ka tano ka sa bende ngo matek mokalo. Omulo junior performance contract ma ok en mokwongo. Anyalo paro nitie machielo mane obedo signed ka Rigathi Gachagua ne pod en jalup jatend piny ma bende ndalo moko jomoko nolewo moko chopo State House e sama winjore mano ng'isgi ni jomoko Kenya ka tijgi. En ang'o ma madhi kelo lokruok mane ma madhi kelo ng'eni e broad base wan gi ji manyien ma kore kodonjo e cabinet. Ing'ena agreement mane jogo ndikore e ndalo mane gikawo mano yier PSS gi cabinet secretaries. Yes. Nitie tich ma ji osetiyo, nitie moko ma ok gitiyo maber. Koro sani agreement manyien onego bed ni koro ka gi sign to ing'iyo ni to tich mane ing'iyo performance mane gitimo, tich mane gitimo ka nitie kama ok gitimo jogo onego bed ni ng'ato dhi dala. Ok onego bed ni ng'ato bede tich ka onge tich motimo ne jopiny. Koro warito mondo owinja ne to kere dhi wachang'o nikech gima ng'eyo ni onego bed ni PSS kata permanent secretaries ndiye joma onego bed ni dala. Koro oyier joma manyien manyalo tiyo, joma nyalo kelo energy manyien kendo joma nyalo winjo jopiny manyalo konyo ker tiyo. Ing'eni ker ok oyier ng'ato achiel. Jogi temo onego bed ni goye oteku matin matimo gik moko achiel ariyo adek. Gima wacho jogo timo, gima wacho jogo timo. Koro ka ng'ato ok ti onego bed ni odhi dala. Ka ng'ato tiyo maber onego bed ni agreement ni osai ni pod oendelea gi contract kaka onego bed ni bedo. Erokamano. Golo ma ok en mokwongo ma waneno ka jo sirikal keto kogi
gima luongo ni performance contract. Okay, keto ogirimiti to ber, but anana ni marwa ni onge impact ahinya, nikech as much as ni in ng'at ker, itimo kaka chama dwaro, itimo kaka maybe ker dwaro, to kate koso, to podi buomi abuoma. Omiyo an pok aneno kama bedo effective ni chieng' moro, kech pok aneno e historia mara ni ogol ng'ate tich ni ogirimiti manochwe koke ok otiyo e yo mowinjore. Kech samoro ji dhiga kata vetting bunge kacha migomb ni to yawa jogi daka winj ka penjo ng'ani ni ma nowachonwa to ka waneno kotime. Koro an aparo mana ni magi to ena yo mar kwe chuny jopiny no oyo watemo keto teku e ng'utgi to gima lich mobiro go ka kian to kane. Nikech samoro ng'ani nyalo bedo gi paro mulo gi Godwin ni samoro de onge Gen Zs di koro pod wan gi CSS machon kapodi. Ing'eyo gima timore George Bati jo VOJ. Ing'eni wach mar kata fight corruption tek nikech king'iyo sheria ma wan go berach nikech iyudo ka gimiluongo ni Evidence Act mane ker wacho ni nyaka bed reviewed. Iyudo ka king'iyo katiba article 4950 ng'ato kanigi komake inyaka miye gimiluongo ni fair hearing. Ng'ato nego bed ni komake imiye cash bail, imiye bond. Koro ing'eni gigi miyo ker ok inyal golo ng'ato tich kaka dwarore. Inyalo paro minister manochung' ne weche mag agriculture Linturi kancho kelo mbolea marach mane nitie gi losruok gwen, losruok pusi gini neno ka notere bunge kane okete ni kori ipime ing'e notimo chik marach. Neno ka notere that process iwacho ni nyaka yud justice. Koro mana miyo neno ka gimoka winje oka nyal yie gi Godwin mowacho ni gigi gina timore. Ker ncho ogolo jogi oko, ncho thichogi, nje no minister mar agriculture ncho thicho oko, finance de onge Gen Zs. Gen Zs no wach gi kaka ne giwacho mag finance bill. Gen Z nogolo wach gi kaka katibo yienegi. De onge Gen Zs bede they no expect nitire changes e cabinet mare. Bede no changes e cabinet mare. No se pango timo changes. Gen Z gimane koro negi kelo negi temo koro dhire zaidi. Nikech ng'eyo sama jo piny owuok oko mowacho ni koro gidwar finance bill. Sama jo piny owuok oko mowacho ni government corrupt. Sama jo piny owuok oko mowacho ni goluru jogi. Mano koro nyiso ni koro nicho gik tung manyaka ncha Ruto tim kaka dwarore. Lakini an gima ng'eyo ni adarito speech mar ker nikech ang'eyo ni keta PSS gi onego ng'at moko perform onego bed ni dhi dala. Ng'ama timo tiyo maber onego bed ni imede gindikore kendo performance contract, lakini ng'ama ok timo maber onego bed ni riembo. Mane gima onego bed ni timo. Jomadongo de wadhi nyime ka paro ni saa biro ng'adowa. Awinjo report kani wabiro dhi achiel kachiel nyaka Kisumu County kama nitie nyasi moro bende matimore kanyo kachiel kod bende teri nyaka mano Nairobi County ka State House kambene nyasi po nitiere kandi. Koko ma waneno ka luoge Migori sebedo kunjo ka nitiere lwenje. En ang'o milaro ang'enu jo mabe to winjo kaka jopiny owuoyo ka. Iparo ni en ang'o makelo koko e kind jotelo moyier. Achako kodi Godwins. Okay, VOJ mapiyo piyo aning'e ni kip ka wach counties gi samoro ka ero wuoyegi nikech gilitna. En wach malit mapok odwaro dwar. Moso wan ka jokanyanam gimiluongo ni devolution ni wan pok okonyowa. Gimo konyowa go mana matin ni osort out problems oko matin mag unemployment. Iva ka sani ng'ata madwaro siasa ka nyalo advice di chung governor. Governor ng'amudong kata gi county kende sani ere kata ja biashara madadhi timo ale county. In fact inde governor lando tenda kende to miyore kende ok ni yo marach dhano luoro county. Nikech jomoko county no nego jomoko poko yudo mwandu gi nyaka sani to kidhi e county kichung governor kawuono to mana ka in ng'at governor machiegni e kinyalo kata timo rak. To ka in ng'at mabor to kinya kata gombo tero pesa ni kanyo ke tuo mar adundo dhi yudi. Omiyo governor e telo monego bed ni sani ng'ata madwa siasa laro kichidong gi county chamo ng'at achiel. Gima kelo tabu e counties magwa gi onge ena wach achiel kende. Chumbu
chumbu ya onge gimoro ni kia ni kata obed leadership gi obed nade kae en wach ma very clear gima ji laro ka en achumbu ni to osegony ng'ani supremacy gi ni onge era ni to governor ni bonge ni an ma oversight jatelo tenda yocho asemiyo jogi ama contractor kelo chumbu moro ka bika ogundi koro ka chumbu ni ok ridre lwenyo chakore onge gima ji lare counties gi malicha ahinya madange wache kineno kata gol speaker ng'eno chwanyore gi nyono ko gi governor kamoro kineno samithicho majority leader oko no it very well ni nitie kama governor gi majority leader timonade ochwanyore but ka gigi te ok ochwanyore county mineno ko linga ji wero sana chiemo dhi mbele from ngata man kanyo. Okay. Yeah. Afadhali koko molo leng, molo kwaya. Koko ni ber. Kich koko ni miyo wang'eyo ni nitie ng'ama chiemo kama lojo wetegi. Koro kama go koko kaka Migori, koko no mwadwaro. Kich koko ne magolo nwa diera. To ko leng, okiwinjore ko mulo yuak ni chal muposition no leng sani. Meaning ni gine bet broad base ni wang'eye. To kineno kalwenyo wuok kako wuok Migori cha, kanye madongruok dhi timore. To kokwethi kanye chamo thoroughly. Mana ka pibe iwaje ni kineno kut kama ling ma eno ku move mane kama tut. Ero kamano omulo iparo nade. Nti kama yie kode lakini nti kama tamara kode. Ingeni counties jito chiemo. Ikechi yudo ka governor ka ok chiem gi MCS to MCS teche oko. MPs bedwaro tenders. Senators bedwaro ni koko malo kucho embe miye gimoro. To it's very unfortunate yudo ni pesa malale counties mang'eny. Mane menyisi ni corruption tie counties. But gimoka yie kode siasa ma Migori inano kata ndalo chon ni yudo ka ji gore nyake liel. Ji odhi iko ti yudo ka jo siasa odonjo ma kombe tur ji gore nikech ilaro kom. Gima timore Migori is very unfortunate ni nitie joma ochako siasa chon mok nyalo wene governor mantie OTTJ senator OTTJ MPs OTTJ gima neno Migori en campaign en yera governor kawuono ni kin nitie jomoko madwaro governor koro joma sani laro kom poko land kata IBC kata mana commissioners poko keti moland ni koro campaign chakore giore mos ng'amo yierno kata ko rach kata ko ber OTTJ we uro OTTJ senator bo OTTJ ka MPs be OTTJ gi CDF koro nyene samoling mowen ng'ato anto ti jopinye monego bene benefit lakini samogo siasa mar PM nikech ang'eni nitie jomose lando madwaro governor magimbe gisigo tung mosuo magimbe gigo ago governor magimbe nikech gidwaro komno okunyal ticho ng'ato oko kapod odong gi igni adek kata igni ariyo we uru mondi oti embe mondo koro bio none mbele kucho ni tich mane motiyo to MPs bo titije koro gima timore Migori en siasa mok bi konyo jopiny kendo en siasa ma ketho Migori koro nyiso kata jo ODM leadership anyang' nyong'o onego dhi Migori mondo call these people to order owach ni sani wan gi governor moyier wan gi senator moyier wan gi MPs ng'ato ato olulene otitije mondo jopiny oyud dongruok kaka dwarore. Ero kamano wach mari mogik omulo Jonia ano ka sawo ng'adwa ka wach mar mogik naneno ka winjo moro VOJ nowacho ni nyamrera ma Siaya ok ochul gima nyalo nyise ni contract mantie ni government ni golo 1 shilling county government golo 1 shilling Siaya naneno ka pesa ma gin gi central bank nen 2 point something billion orengo nyaka koro kaw this action ma serious ke nyamrera ma Nairobi to se chul kata ma counties moko se chul nyamrera ma Siaya koro nyaka bene chulo ke jogi tiyo tich matek jogi mawuothe community jogi matimo gik matimo lakini gima dwaren mana kwe nikech sani wan chawacho ni karo sani government ni wan kaka joluo kikubed ni ati ni sani pod government yemo antie to pod wapingo government nyaka wa support nyaka wamake ama kendo walemne uru William Ruto ka joko pere ok nyalemo ne mbo wang'e lemo jopiny nyaka lemne. Ero kamano Godwin wach mari mogik Okay, wach mara mogik ni number 1 wan kaka jokanyanam namba mokwongo wang'eye ni jowadhi marach makata ka in governor kata ka in MP kata ibed MCA jowa ok ne maber wamake uru lwet jowa kata joma nodonje sirikal mamalo ka
kik be ni koro kisunge mwadho mang'eny wawirore mane kom sirikal ji manyo gi teko duto te mon kony jowetegi omiyo joma nodonjo kata joma donjo national government kata county government wateme uru wa empower nyithindo dhi marach e town ka kendo nyaka dala kik be ni bandera wasungo mana governor wasungo mana kombe mwabede madongo komi kata tich kaka CEO miwa record na sende komarom kama aseloso millionaires marom kama iwinjo asetimo ma gima kwayo jothuru an mane gima nyalo kwayo maduong' mogik to mar ariyo en ni sirikal ni to nyaka walemne alema wakete lamo to sama wakete lamo no bende warie nikech kok wakete lamo to wainyore ruothe manoparo wagini erokamano Bagani unyalo mukanya kwa mukajwanga aparo no loso tulu machielo kendo wachak bedo kodgi ne wachano bedo kodgi ko chakre sa achiel gi nus kata kamano ung'eyo ni albi kae ni weather okosebedo maber ahinya koyo moro nitie kod moro bende chwe ka kamano nyako mukajwanga ngigeno nitie weche moko manyien mipuonjore okinyi mano makawuono e chenro mar Ramogi Baraza wachako time kendo juma nyien ka ruodho yie kata mana chieng' chang'wen kata tich abich ng'e ni chieng' chang'wen jatend piny dhi chiwo twak mare ne oganda jo Kenya wanyalo biro nono chieng' Friday ni to gin weche mage ma jatend piny owacho ma wanyalo kengo ne jopiny nikech tich maduong' en kelo ne jopiny e dhok ma gin giwegi koro giwinjo nikech in bende in shareholder e piny mar Kenya ni ka kamano kete mana ka wadhi duka matin ma en Ramogi FM Jahera mar chiro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo seche mitiyo mateka thothne riyo mako wa kendo waola kata kamano seche ma riyo maki